Kamara mara maintie jarama Lulu TV haka uturo ni rima kende maru wakiachiel kachiel chenro mar kuku mar wach. Maindi ne chenro mabende wawache weche makinde ka kinde mabende omako oganda mapacho kaidi. Odiochieng' ma kawuono wadwa rango weche go mag duond od buche mantiere, wadwa rango weche mag oganda mabende wuok e duond od buche mopogore opogore kadhi mamoko kata mong'ere ka political party defections ka achiel kod state of the nation address mabende jatend piny owacho mapacho kaindi no bedo godo ne oganda. Wadwa rango ni to bende en adieri kaka jatend piny owacho nowacho ni singo duto mane giketo ne oganda 2013 nyaka sanieri gisechopo. Weche mamako oganda mawuok e Luo Nyanza bende wabiro rango e chenro machalo kamaindi. An kod welo ariyo e studio kaindi, abiro miyo gi thuolo gimosu gi nyisu nyingi county margi kaito biro nyime kod twak machalo kama. Arwako e studio. Abiro chako kodi moso oganda wa maneno Lulu TV nyisi gi nyingi county margi. Okay, an iluonga ni Engineer Paul Odindo. Ana wuod Kisumu County. Yes. Kamoro ni Nyando constituency. Kadibo division. Kapio sub-location. Butu West Kano irrigation scheme. West Kano irrigation scheme. Koro mano yoma. Erokon nya Engineer Odindo nano kawinjo ka simbite moyo Kenya lo manakete on silent mode. Arwaki e studio wadwa imbende mosoganda wa maneno Lulu TV nyisi gi nyingi county ni kato dinyi makoto. Erokamano jaduong' Jeff. Ani luonga ni Omondi Koyo. Awuok Homa Bay County, Kasipul constituency, West Kasipul ward. Ane jagoro maduong' mar National Liberal Party. Erokamano nya arwaki e studio Mondi Koyo kendo wacho ni wuok e gwenge mag Kasipul, ini wuok e gwenge mag Kano. Achiel kachiel arwako e studio kendo agoni erokamano kuom kawo thuolo maruma kende mar chopo achiel kachiel mondo wawuo weche momako oganda mapacho kaindi. Wacho maber ni ine jagoro mar The National Liberal Party. Wabiro wuoyo e wach no achiel kachiel mondo ng'eni to duond od bura mar The National Liberal Party en duond od bura mane to gin paro mane ma un godo ne oganda mapacho kaindi. Kwachako mapiyo piyo kod wuod Kano mabende ni wuod Kisumu County. Dwa bedo kod twak mar ker mabende ng'ere kaka State of the Nation Address. Wuod Ogindo nyiso ni twak mar ker in kaka Engineer Ogindo ni neno ka ochalo. Twak mar ker kadwa wuoyo in summary. Yes. Wuoyo e weche mang'eny. Med duondi matin mondo gando. Awacho ni nyoro kanyo kero wuoyo nyo wacho weche mang'eny kabisa. Kendo twak ne no nyo kao 82 minutes. Yes. To gima duong' manyo owacho manyalo kwan. En wach mana manyo wacho ni civil servants. Yeah. From next time giduogo e od bura to nego beni biro ng'adgi misara. No wacho maber kendo ni Sarah Serem osetimo investigation moromo kendo osewacho ni salaries affect wage bill kabisa. Koro owacho maber ni gigi onego bed ni duoko piny mondo wage bill cha oduog piny nikech notemo wacho ni wage bill constitute almost 50% of the budget. Koro ma en gima osebedo ka kiro development maka ginyalo implement to nyalo bedo maber. In fact kan e pacha to noko nego tere next year bang election unego chakre sani monde ka koro wang'i ni to gimo temo wacho en gima dieri koso oseng'eno dhi rem koro dwa time go the new government madhi bedo bang election. To ka en gima odwano chak go sani eka koro wanyalo trust ni gima nyicho wacho ni en gima en godo gadier nikech owache to ochako chore mbele ni onego be notimore tok election. Koro mano is an issue ma pod is pong. Mane wach mana agree go kuom speech manyo kero som. To modong te I disagree totally. Weche manager tampenya wacho about weche mag education, weche mag security, weche mag tije, weche mag kedo kod mibadhi ineno ka mago weche mag gin weche mag miriambo. Maka weche mag miriambo kendo gin weche ma kisungu dendo ni political game. Wabro duogo ire Ogendo mondo ichiw. Wabro duogo Ogendo mondo ichiwnwa tut mar wach ni ibro nyiswa ni achiel ariyo adek ema miya wacho ni weche ge gin weche mag miriambo. Kwan weche mag miriambo ma wadhi duogo ire. Kendo with erokamano. Backup. Erokamano. Omondi Koyo arwaki studio. Erokamano.
Ageno ni in ng'at ma bende pod rawera, Ogendo bende en ng'at ma pod rawera. Nyoro ne waneno ka kiro wuoyo kod oganda kano temo wacho achievements mare, kendo ento nowacho ni singo ge duto manoketo ne oganda gin gik ma osechopo. In iparo nade e sirikal mar Jubilee kaluwore kod twak mar ker? Kamano jaduong' Jeff. Mokwongo apogora gi engineer Ogendo ka e okang' mabor. Yes. Nikech ok ang'eyo ni engineer odak e piny mane. Dawinjo ka wach malit ni ochung' gi ker mar Kenya ka osire kuom wacho ni mondo duok salaries kata pesa no mimiyo jogo matiyo e sirikal ni mondo duok. Yes. Akia ni engineer Ogendo odak kanyo. Ker mar Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Yes. En ema en gi jogo mang'eny e od bura. Nyaka nobed ker mar Kenya. En gi the goodwill of the nation. Yes. Ang'o manomone timo gini endi e higa mar 2013 kanodonjo. Ang'o momiyo sani? Yes. Otemo tugo gi wiwa niya ni en gi gombo ni mondo oduok mzigo ne jopiny chien. Tadieri chunye maiye to wacho wach mopogore. En man gi MPs mang'eny ma onyalo kawo gini motere bunge makadi. To instead no yie ma wabunge noduogo or decide mshahara michulo. Yes. The salary and remuneration commission ma engineer wacho ka. Yes. No say golo recommendations magi. Magi wacho ni the ballooning public wage bill is not tenable anymore. To ni yudo ni bang' mano wabunge noduogo gowi magi wacho ni jakom mar commission yudo ni mondo giriembe tich. Ndalo no ni waonge gi president notim yango. Ne waneno ka sani endi ndalo mosekadho chien ka nitiere chike moko mane oloki mag yiero ni neno kaka lweny wuok e parliament. Donge no choko joge kanyato mo choko wabunge gi duto mokadho chike. Ang'o mamone choko jogi mondo wach ni yawo jopiny inyore dwalo kuru chike. Omiyo kanyo tapogora gi wuoy matin. To an ka jaduong' Oginde nyalo wacho ka endi ni nitiere gigo mabeyo mano neno speech mar president. Agombo rito mondo nyisa maber no an giga onge mana neno. Gima neno kacha ni president no biro moso jo od bura to no biro mar nyiero gi jo Kenya kendo ochalo ng'at mane tugo thum to miel kaka jo Kenya ino mane pacha. Erokamano nya Omondi Makoyo. Engineer Omondi ogore kod kainde mateko wacho ni maendi en gima dose chak chon higa mar 2013 ka jatend piny owacho ne donjo kaka president ka bendo temo wacho ni en gi jod bura mathoth mana kaka nokalo chike mag yiero kande e kaka dokete piyo to nyiso jod bura gini oyo wach ni nyako kan nikech une mng'eny dak ne otime chon ja idwani mondo time sani ka tok yiero maduong' maraburu. An kipacha. Yes. Kaduoko kaka Omondo wuoyo. Yes. Ng'eno Omondi wacho kendo rabis gik ma ker no wacho go ten richo. To mani ng'eni is not a reality. Wadwa ni wabeduru jok ma flexible. Kecho kinya wacho na ni ker gik manyo wacho teka. Gigo tetete nyono gi tiendi kendo onge maber kata matin. Wabeduru realistic. Wan joluo an kata an minena kan. An jaluo. To kendo iro Ogende kwan na gima ber mineno. Nyisa maber mineno. Wadhi step by step. Iwacho niya ni ang'o miyo sani makoro ker propose gima kama. Yes. It is better late than never. Gima kamae wadwa ni wayiere kata kapok wachako discussion ni gimo propose no to ber. Though timing is bad. Emomiyo natemo wapenje wakunga sagi ker. Wachak gi ker. Onego be no onego be no setime yesterday. Ker no wacho to gimo wacho to is good. That is what I'm saying. Tingeni in according to you iwacho ni gimo wacho no is bad. Kindi temo nyone gi tiendi wacho ni onge gima ker nyo wacho maber minyalo wachi. Ei gik kano racha ngomiyo MPs duto te no chung kendo no miye kanyo wapogora kod Ogende. Ing'eni idwa wacho ni MPs go tete kaka nyumine en makosa maduong' nyo gitimo mistake chung kendo pamo ne kanyo wacho wach mar wage bill. Iwoi mapolti modi school. Awinjo ka iwacho ni ka wabunge no chung te ka pamone ni koro ni mana wach maber. Kiki chung ni ng'ato kuwuoyo ni koro ni ng'ato wach maber. Ing'ama nigi pachi, you got the sovereignty to think about what you feel is right. Ng'ato kono beni paroni
ansa ni ndio kapar ni mbunge mara kuchunge parliament ni pamone ker ni abe koro nyaka yie kod nikech bunge mara ochung tadiri kan ng'eyo apani kare no kine wang tipo makare ntiere wabunge ne ntiere ntiere wang kata be nani speaker galati ntiere wabunge ge komoko magin bende nikech pachgi no koyie gi kaka ker ni temo kelo wachno onge wabunge temanuchu to bende kan ng'iyo gino mos ng'eny wabunge mane chung kane pamone ker nen wabunge ma otenore kod mar mag Jubilee to okawach ni manende e sababu kiki wachi jaduong' gende ni nikech koro an mondi koyo akaw stand ni koro iluwa makata gino rach tin koro iluwa nikech koro no mondi koyo en MP manyando ni koro mano ni kama takari kadu ko wachi ni nikech ni MP kadu ko wachi ni to koro ni mano kadu ko wachi ochala ne wacho ni ikane wacho no gomo ni wanko yoto wacho ni nikech jor bura duto ne ochungi penjo ni to dio bed gi marach ka jor bura mano jor bura koro se koro ni ne to dang obed ranyisi ni ka jor bura ochung mopamo to gimoro moro mage pamo ne en gimo ber mano penjo igalo pario koro wa kisepenjo penjo mano kata okduoki okinya wacho niya ni nikech koro mbunge nano chungo pamo ne ker ni koro gima mbunge chane timo ni koro ber ni koro kaka ker osewacho no egin ei katiba marwa yes. wan gi thuolo mar wacho pachi wan gi thuolo ma ka in gi palo moro mobaro to wacho ni ka to kaneno ka weche di makare ka duoko jaduong' iwacho ni ker nigi paro maber kendo chunye oyawre ni mondo kony jopiny nzigo duti igalo fario kod gapaga ker mar Kenya ka gi deputy mar no wacho ni gin shati gi ngade anege mare owuon ne ging'ade dong nowacho moluongo jo press jaduong' Jeff ne untiere kanyo monyiso jopiny ni an chakri ga wuono mshahara mara mondo ng'ade kachir gi deputy mare bene ging'ade nyaka sama wawuoyo kod ni mshahara gi poko ng'ade omiyo kinyalo wacho ni ker ni noneno ni gima no otimo chane ber sana ana chande umo wang' oganda mar jo Kenya otemo nyiso wani ong'a maber lakini wach mowache dhoge mit maloyo gima nie chunye erokamano nya Omondi adwa disagree yes erokamano nya engineer Ogenda adwa ni mondo waduogi iri achiel kachiel ka bende warango ni to ne wacho nwa ni ineno kamane mane mokwongo ni wacho ni wach mano wacho ni maber ne en mar ni mondo mi ong'adi kata oduok chien osara mag jok mayier kod jopiny kaachiel kod civil servants mondo mi wej bilo dok piny mondo oganda kik bed kod pek e weche gweko mag chulo osara iwacho ni mane wach mane ber ni to weche duto te mano wacho to ne richo ni Omondi Makoyo to wacho ni to weche go duto ne rach ni itwero ni yieri kod achiel ami thuolo duoko Omondi Makoyo kai tinyiso ni to mane richo gi to ne richo to gi richo na okay adwa na kunga duoko Omondi yes duoko mo wacho godo ni gima ne ker wacho na wuo motegno matin ndo winji wacho ni gima Omondi temo wacho ni ker nyo wacho ni wage bill onego beni duoko piny through reducing the salaries mag civil servants en gima rach adwa ni en gima rach adwa owacho ni en gima rach owacho ni dak no time to adwa ni agree Omondi Makoyo o question the timing owacho ni dak ne otime chien kocha chande 2013 kane gidonjo why now ka oganda dhi yiero mano ke gima okete piny ingeni ka 2013 no chakore mano was a new government nyaka ne gitem timo nyaka ne gitem tiyo gi gik man gi yudo kanyo go gimiluongo ni piloting mondo kikungi ng'eni ni to wage bill ni ere kako nya affect economy koro nyaka ne gitim ne testing mama ni gima gitimo do gitime for a long time mumi awacho ni timing mare to rach amba yie kamano be mumi na propose ni be no kunego tere kata to next term after election gini nonego benien gima no setimore chon but ayieni proposal neno to ber mane kama wadifa gi Omondi kecho Omondi no tamore ni gino rach iwinjo ni gigo richo te but anta wacho ni ma en paro maber to do ni obiro modeko nonego beno setimore kata years mo manyiso ni mano kanyo ero uyiero duto mano ero gima adwa ni wagi ero kama na inya to bende jaduong' Jeff wadi kimatin bingeni ngado mshahara mar mbunge kar ngado mshahara mar MCA ok kel lokruok maduong' aduoki Samini wale ngado mshahara mar Jeff nikech in MP to daki wuoye pesa malal mikwalo e counties pesa mikwalo yor mibadhi
pesa mikwale national government kaka sani neno kaka sani ni pesa no kwal Ministry of Health kaka Yes. sani ndo kinya wacho ni koro kingado mshacha be wanyi neno wabunge gi samoro ntie mama ng'at moro mabende okong'eyo masa nyalo gombo nyiso wuoyi matin. Yes. Mbunge no kumina neno sani kaka mbunge makoro ibro yudo ka jomori de dala ne kende mantie gi issues mag hospital ni kende konya kama nyathino timre nade jogo ng'eny omiyo samoro nyalo paro ni ani mshahara ma mbunge yudo ni pesa ni ng'eny sana pesa no okong'eny kaka to ado ka yigi ker matin ka diere ni pache ne lewu kendo pache ler ni odwani mondo konjo piny mshahara kingado ka ngado man mbunge kende en gi mia obedo reduce to onge tinde reduce mshahara mar ng'ato ka bech sukari to ni malo ing'eni ka economy mar piny rach tichak duoko mshahara cha chien asa ni kichula sani ng'ano papa to alfa pani chak duoko bedo 5,000 ta 5,000 ni sukari poda nyewo sini 150 shillings ing'eno kikonya to bung'eno kikonyo economy economy gini is a very complex matter ma sama ker temo propose ni mondo ngad mshahara maji mondo duok chien endo kungo nyiso wania to pesa mi ilal pesa malale yor mibadhi kanyende kuma wechi gigitetetete kech sama mibadhi ni piny wabro neno ka at least businesses bende tingwe mali sama mibadhi orumo kata ka okonya rumo kabisa lakini entire level mo is quite tele tibro yudo ka maendeleo mar piny yudo kaka nyalo bedo chako chungi misingi makani factories will come up engineer narrow it down to wabunge but kerko ne wuoye engineer gima dwaro mondo wawinjre kodi en achiel ni erokamano ahinya engineer awinji maber gima winjo ka mondi mako yo wach mabe en wach manyaka wadhi achiel kachiel en wach mar mibadhi owacho ni ang'o momiyo nyaka wariti ni watem ng'ado osara obed kata mana mar jaod bura kende obed mar MC obed kata mar civil servant mora mano ero koro kwa keti e penjo ahinya gima penjo en ni to weche mag mibadhi ka ok wakedo godo to kata otima bende paro ni Kenya uchumi marwa biro dongo maber ka mibadhi pod nitie to wacho ni waduoko msara mar ogendo chien momiyo na wacho ni kane luwore gi speech manyo kero somo kakora tedi achiel kachiel kaka nawacho ni sirikal mare osetemo kedo kod weche mibadhi mano ema dwani kori wuoyi wacho kar mibadhi ka to kero se fail kabisa kendo fail terribly nikech iyudo ka mibadhi onya kabura nyiche ringo gi pesa ogunia kendo tingo mana gogunia kendo oyie nyaka court ni anto nyicha tingo gogunia ka gole bank kama katero kama to kabura sani pod nyiero oko poko mak nyaka sani kecha kwadok Europe nyichi winjo kaka odhaw gi auditor general e public kendo wacho ni bwana ni bedwa the US ni mondo fuatilia wach pesa manolali US kendo luonge ni bwana ni ka gine meeting e state house to ka bwana ni emosebedo ka reveal weche mag mibadhi matimore counties matimore national government kendo nyichi neno ka koro sani eri idwa mondo gole ma is an indication ni Kerry is not ready to fight corruption mago gin gik manyone go beno wacho nyoro to nyoko wuoye kata matin kacha kwadhi weche mag nini mibadhi lang'ata land mago gik ma ok wuoye mibadhi otamo ker tieko totally mamano kanyo ero nyoko wuoye kata erokamano ahinya engineer Ogendo achiel kachiel wabro duogo iri kata kamano Ishma Omondi Koyo wabro dhi achiel kachiel wadwa mondo wakawiyo matin piny sani thuolo ok marwa kata kamano kapok wadhi e yweyo to wadwa mondo kwaduogo to rang ni to weche mag mibadhi gi kisani iri wantiere kod jakom manyien mar EACC mano Ethics and Anti-Corruption Commission wantiere kod Bishop Eliud Wabukala wadwa rango ni to un kaka jo Kenya uneno ka bende Wabukala masani koro kete kaka nosechako ne gotimo ne governors lifestyle audit wadwa rango ni to weche mag mibadhi wanyalo kedo godo e yo machalo nade kaito kod wadwa rango weche mopogore mag infrastructure weche go mag tije kaachiel kod weche mag security bende ker na wacho ni max ne nitiere malo maendi en kuku mar wach Jeff Lomba.
Kamara moroma itie jara Malulu TV en thuolo makar wachako duogo e kinde mar ariyo ka bende wadhi nyime kod twak marwa mar kuku mar wach odiochieng' ma kawuono warango wechego mag twak mag ker kata State of the Nation Address kaachiel kod weche mag siasa kinde ka kinde ma wan godo e piny mar Kenya. Sani eri en higa ma oganda ochimo yiero. Antiere kod welo e studio kaendi, abiro chaka miyo gi thuolo makende gi moso gi nyiso nying-gi kaeto biro nyime kod twak machalo kama. Arwaki e studio. Moso oganda wa inyis gi nying-gi. Erokamano nyikwara Mogi. An iluonga ni Engineer Polo Dindo. An wuod Kisumu County, Nyando constituency. Kalibo division. Kamoro miluongo ni Kapio. Tia West Kano irrigation scheme. Erokamano nya wach West Kano irrigation scheme biro penyi kes ni wacho ni intiere kod duoko ne oganda higa mokalo ni dhi chakore dwe mar 11 dwe mar 12 ni wacho ni idhi manyo duoko. Geno ni ne jotelo gocho ni keno bedo piny muoyo intiere kod duoko. Mos oganda. Erokamano jaduong' Jeff. An iluonga no Mondi Koyo. Awuok Homa Bay County, Kasipul constituency, West Kasipul ward. An jagoro maduong' mar the National Liberal Party. Erokamano ahinya Omondi Makoyo. Abiro duogo mana iri achiel kachiel ka bende koro wachako kod weche mane kero wacho. Ogendo injinia mano wacho ni achiel kende mane berne modong' duto ne richone. Ogendo ang'o mane rachni e performance mar Jubilee government e weche mag education? Weche mag education no temo tugo gi pach oganda. Tugo gonade. Kendo ko wacho ni education kaeri niche otemo matek makoro cheating manyiche chendo. Yes. Oduok chien, yeah. Adwa nyisi Jeff ni wach cheating mineno e Jubilee government sani koro sungore go gi. Gi result manyiche wuok mar 2016 mar class 8 kod class 12 manyiche bedo released is questionable. Kendo result ni en result manogol from boardroom meeting. Mamano is an information is from a reliable source. Bemo mi neno kane sosion ondiko ne Matiang'i barua mondo mi marks mag nyithindo ka onuo nono mondo yuda ne ni to problem ni kanje no tamore kendo marks go tamore ni ok nyal nono. To anyalo mi kata evidence nitie school moro Mombasa ma principal no gocho kendo ko wacho ni biology ni nyithindo te oyudo E, nyathi achiel moyudo D-. To as an educationist, kata class bed ni nyithindo fue maromo nade Jeff. To subject kaka biology kata mathematics onge kaka nyithindo te nyalo yudo E in one subject. Mamano it was enough to raise an eyebrow. Ni gimoro notimore marach. To kane giduoko gindiko ne Matiang'i barua mondo gi onon gigi te ni winjo ni Matiang'i no orabis gigo kendo onge remarking mitimo. Owacho ni onge gimara mora minyalo tim. Result man gi release no was good. To mai manyo winjo ka president bende chak liethore godo ni gi achieve more. Gi achieve a lot in terms of education. To issues to nitiere ma bende kade gino pen enough kade en government ma otimo tich maler adier manyalo yie ni mondo tijege motimo go non to do yie mondo kata papers mano mark go dog ngi mondo nyathi ka nyathi ongi nang ni to biology ni gini no ronga nade gini no non nang gini no ang'omiyo no miya marks makama ang'omiyo gini kama no timo gigi te koro kin gadieri ni ker no wacho ni e sector mar somo gi setemo okan gadiere momiyo na kwano ni mana gimoro achiel to kendo gimoro achiel no ema poda stand go ni mane gima na rwako ben go timing mare was bad but an idea ma kai nyalo bedo implemented to nyalo konyo wach mar wage bill wach education Mondi to they have failed terribly. Makana Mondi Koyo ngada kapo kadu wach mar corruption but dango mna med wanda majini wach mar corruption wach mar mibadhi chakore gi e odiki ker kumonyuole gi kumare omiyo ken gi monyalo nyiso no gore adieri kani neno nyoro no kumulo wach corruption ya address igina nanyisi gik makero wacho makaka engineer keten anyono gi tienda te be okawinyi kata ka chal na kagi makero no wuoyo go ni neno kandalo mo kado chien nyamen gi kazinde gi wuon jogo madongo
ema nokawo tender, ema nokawo tijno madhi into billions of shillings mondo tim tich monego bed ni jogo marong'onde gi jogo marawere ema ne timo. Pesa nolal kanyo. Nyaka sani en jogo ng'ama osewuoyo. Pesa nolal en NYS kanyo. Tiwinjo ka nowacho nyoro e address mare. Wacho NYS, line mare NYS nomulo kowacho niya. Ni NYS oseachieve gigo mang'eny. Mana matis ni nentiere ng'ikruok moro mana matin. Apenja jaduong' Jeff. Pesa manolal NYS close to 50 billion. Ker mar Kenya nyalo wacho ni ne en mana ng'ikruok moro matis. Koro miyo e wach mar corruption to kanyo no Jubilee olwar piny flat. Kaduoko penyo mar education. Yes. Sector mar somo. E sector mar somo kar ka jaduong' Ogende wacho ni okoneno gino maber. Ogende okonene maber. Ayie kode ni Jubilee okonya wacho ni osetimo gino maber sana mwanya ni literacy mar education nikech ok waneno results. Jaduong' Matiang'i kano donjo nikech ne wantiere gi jatend migawo mar somo kane jaduong' Matiang'i pok odonjo. Kani Matiang'i odonjo, Jeff nyaka wachiw credit where it is due. Gimomiyo awacho kamano, kinya penjo jaduong' Ogende kar kapa no somo kendo di school. Yes. Ang'o momiyo nyithindo ma wagolo university kawuono ni? Nyathi ok nyadhumo kodi kizungu in the first 10 minutes ok onya wacho. Kapok omedo gi cheng moko dire ka. Mar ariyo, ang'o momiyo employers makata sane ni oluor kata ndiko wi kata tich nikech because they are not productive. Adieri Jeff sani kia e school. I was impressed the other day kana neno Kisumu Polytechnic. Lecturers gi jopuonjre moko mantiere Polytechnic kacha. Giloso machine moro ma giwacho niya inyal dhi godo highest intellectual. Dongo ya wacho ni mano koro puonj maber. Mano inya wacho ni at least education standards improving. Ber mar the school en mondo ya obwongo mari mondo in bende ibere nyalo create employment. Ok wadhi school mondo ndikwa tich. School wadhi mondo ibed go bwongo moro malew, ibed gi paro moro malew mondo in bende kiny iparo gi moro ma ji pok no paro. Time gi moro ma ji pok no time. Matiang'i otimo tich maber. Jaduong' Ogende ka wacho kar ka ni otimo tich maber e duoko chien wach mar kuo mar pej. Kamano. Kadi be no wacho ni gisi chande rach. Jeff we apenji. How do you explain this? Ini nyalo lero na jopiny gini nango. Ni nyithindo e school oyudo nyithindo e wi nyithindo 400 matimo penj. 378 oyudo straight A's. Ni kato nyithindo abich emoyudo B-. Kato ni the following year. Ni nyithindo mane 300 plus A's ka ni koro A's apar kende mowuok. How do you explain that? Wiki quill ni. How do you explain my case? Apani na an instant. Wiki quill Ogende. Wiki quill Ogende ni. School biology subject. Abiro kami kelono. Grading of subjects. Wiki quill jaduong' Jeff. Ni penj mitimo Kenya National Examination Council, the KCSE, Kenya Certificate of Secondary Education. Oko chakre form 4. En gimi chak time form 1. To boko chakre form 1, gimi chak nasari. Kodi ngenia nikech kwano midane time form 4 cha. En kwano miyane chako time class 1. Class 1 emi chake 1 class 1. Koro in kaka imed puonji e kaka obongo mani medo yaore, e kaka imedo bedo nyathi Maria. Kichope form 1, nitie topics mitime form 1. Topic mitime form 1 kichope form 2 timede matin, imede yaro obongo ni matin. Kichope form 3, maths chako yare matin, imede gi physics. Kichope form 4, kanyo koro ichalo ga gima koro girap ni godo up at that particular system. Ere penyo minyalo ere kaka inyalo lero niya ma nyathi motimo form 1 mokadho subject mar maths maber. Odhi form 2 okadho maber. Odhi form 3 okadho maber. Ni kato koro chope form 4 to yudo E. To maendi gima osebedo ko puonj ma jopuonj neno ne gang. Jopuonj neno ne gari penjo. Maendi nyisi niya wasebedo ka jopuonjwa osebedo mayolo. Kaito education marwa wase wadok koro lokore gi ohala. King'iyo sani endi nitiere skunde mang'eny sana mane wuok mag private. Idwa nyisa ni nyithindo mantiere private school gine mipuonjo gie maberie sana, gobongo maler sana maloyo nyithindo mipuonjo public private school. Jeff adwa koda ami tuolo weche moko wacho marito kanyo nyaka wadwa kapok odhi mbele. Jaduong' Jeff wadwa kimi we ang'adi matin ang'ni ijere ineno ko wacho nyaka ni nyithindo ma tieko university nitie nyithindo moko ma ok nyal kata dhumo kisungu to mage propaganda. I have gone through the university education and I can speak fluent English. In evidence okawacho ni in no in gi evidence man
in kaka Omondi isebedo go kata gi group moro mag nyithindo mosedhi university ma ok nyal wacho kod Kisungu. Magi gina propaganda mag Jubilee to Jubilee koro akanye ka ingeni poko Mondi let's not lose focus hapa ni wachimra na tirgi gima wawacho Jubilee adwani ngeni ya kwa ija Jubilee o samoro ija Jubilee to karwango you support Jubilee no it is like you are supporting what the president said but at the same time he contradict nikech ni wacho nyaka nango ni onge gimoro moro maber ma president hapa ni ukiwinja sani koro chako support on education na wacho ni education Jubilee ndo wacho ni Jubilee osetemo egina kwayo ni kendo ikelo geno mondo maber in terms of education adwani mundi kele kane wacha kuwuoyo kinaitwa hapa ni Jeff kane wacha kuwuoyo Mondi was very clear no wacho ni speech te man president wacho okinaitwa hapa no kinaitwa no kawa wacho ni gigo gingi maricho te in fact on education wacho ni onge gima Jubilee osetemo magi nyalo nyiso wane ni gisetemo you know what I'm saying so why are you contradicting? Yes I want you to listen utemo maber ne listen ngeni the problem before you react listen ngeni ki listen then you digest okay, then you are going let me listen okay asante ogende awacho ni education pokwa neno matunda moro ma Jubilee nyalo wacho ni ani koro wang'ni kech mokwongo sani ndi ng'eyo maber ni education marwa sani there are so many things ma pod idwaro e skunde ma mekwa ma Jubilee pok otero ng'eyo mano gima gisetemo timo ne giwacho wach mar niya ni gitero school stima school ka school yes. ing'eni sirikal moro amora mantiere gi pesa matiyo okono bende sungore ni watero stima e school mano kwani mano is not a privilege mang'ato nyalo wacho niya ni koro gisungore ni mano watiyo mano ken tich mano ratiro mar oganda mar ariyo koro wang'adi matin just one minute koro wach miwacho ni Matiang'i utieko go cheating is it a Jubilee imiyo Jubilee credit on that because imiyo Matiang'i because nyaki ng'e ni Matiang'i en cabinet secretary mar Jubilee yes correct but adwa nyisi niya Matiang'i no be kiseng'e maber yeah Matiang'i ni kendo be ng'e ni anto samoro asire gima mi asiro Matiang'i kano donja loch ineno ka be oganda no sana especially wabunge mawuok side mar Jubilee be mano gore ki Matiang'i no kabisa nikech ne ging'eyo nango ni mae ndi ng'ama kodonjo karka to mokwongo dhi kethonwa ntie ka ten more Ministry of Education karka mano disband ne manino disband chande ne gore kore kabisa magara gimoro ni nyithindo wang'o school kene nyithindo timbre nade macha ndiko sabotage inen omiyo gin ne ogi mor gi mama Matiang'i ndwa tim nyaka sane ni adwa isi jomo hinyore sana e wach mar ng'ado kumar penjni gin mana jogo mineno ege ne opande mar sirikal mana ng'eyo adwani bed clear gin be magitimo omondo bed clear gi Matiang'i wuoyo gi Matiang'i kosi wuoyo gi speech what discuss the mentioning on education manyoro on Jubilee as a government president Uhuru eroduoki on Jubilee as a government on education I cannot say any that spot but I give my credit to Matiang'i because ang'eyo maber gimotemoka otime by himself and not by the blessings of the state and Jubilee government is one thing erokamano okinyami ichalo Gideon Moi manyiti wacho ni I support Uhuru to ka support William Ruto nyalo mane gimi imbite mwacho eme kuro wacho ni I support Matiang'i support kama ber kama ber engineer wacho ni kata kopo ni Jubilee okosetemo maber weche mag somo to cabinet secretary machalo kaka Matiang'i ono kanitiere one or two mosetemo maber ang'eyo ni no yire kod Jubilee kendo is part of the Jubilee government awinjo kiwacho ni okonyalo wacho to nitiere in part of Jubilee government wantiere kod ministries mopogore opogore wanyalo wacho ni ministry mar land samoro tiyo maber to sirikal maduong' to ogore piny okonyal discredit tich maber mar a certain ministry nikech sirikal maduong' ogore piny no nego link gi speech manyu erokamano ogendo awinji maber engineer adwaro wadhi nyime miso ni support speech mar care in terms of education adwaro mondo wadhi nyime achiel kachiel kabene koro warango weche mag tije winjo gima ne kero wacho weche mag tije kawacho ni sirikal mare osetemo mondo mi rowere maloro rowere oyud tije e pacho ka okang'eyo ni wachno yieri godo kose wachno bende tamo wachno atamora kech anto anwoni kendo ni weche manyo kero wacho te wach mana yiego en wach mar weje bi nyoro nyo winjo ka kero wach maber ni from 2013 kata standard gauge railway irachni from 2013 adwa nyisi gimo miyo rach from standard gauge railway ikungi penja wach mar yes they wacho ni giricho teko nyaka standard no babire okay
Koro wach mar job creation manyo ker temo wacho kendo yambo in the public ni ose create from 2013 jobs mose bedo created again 2.3 million new jobs. Yes. To okia maber ni ntiere companies karibu 250 mose lay off jo DJ mantiyo e kampuni go kaluwore gi economy marach Kenya. Yeah. Koro manena miriambo manasengisi from the beginning ni magi wa PR political gimmicks ma president ne tiyogo mondo woodwink go jok ma ok nyal understand speech neno maber kaka jomoko dhi school ma ok nyal understand mondo nena ni ker kare temo ose create jobs, ose create 2.3 million jobs. Where are those jobs? How many people dako miwa list kata jomo sendik mo wacho go? This is a total lie. Emomiyo natemo ngisi ni gimanyo wach maber mabe was just a proposal. Yes. En gima no temo mana wacho about the wage bill. And it was just a proposal mabende implementation mare. Pok wangi kata ni gibro implement kata ugibi implement. To what job ni to riambo completely kata Jeff apani kata media houses mauntiere kai. Nyichi winjo kaka jo KTN. Okwadwa ni mondo waluonge nyingod fwambo moro. Because I have the evidence. Yes, but wacho chane ute fwambo kata ko bedo ni ngato ne ogolo ngade tich okoro mondo waluonge nying companies go kaindi. Kata kamano gimitemo wacho nwa en ni oganda kata rowere pok oyudo tich kaka dwaro. Chien wacho chane kano wuok kodi na winjo kiwacho ni rowere ok yudo tije, joma tiyo ne wacho ni gin na wacho ni joma pod ochunje tije ma Kenya kae gin joma kisungu dendo ni septuagenarian. Gin jok ma are in their 8th decade in terms of age. Gin jok ma pod yudo ka bedo recycled kata ambassadors mang'eny ma ker nyicho miyo tije dalo manyiche ene telo ni. Iyudo kongeri gini jok moseti ema chak podo recycle mabe sani sa kongeri no chako sebe. Koro joma dongo ali makwere gini ema no recycle kendo chako miyo tije monego bendo miyo joma youth mondo bendo mondo bed Kisungu dendo maler kinda nyalo nuoni ni these are septuagenarians people. Niso katemo elesa maber gin jok ma are in their 8th decade in terms of age. Gin jok ma are approaching age mar 80 kadhi 90. Koro magi gin gik ma Jubilee government onego sort out nikech ne nyini Jubilee government by the way Omondi, I want you to agree with me. Kata kakuru ichalo ngama fighter kamano, but I want you to agree ni Jubilee government kane donje sirikal kai no donjo kane gisungore ni gin digital apani mano you aware they rode on a digital platform kendo ne gitemo jaro jakom maen Raila Amolo Odinga ni en ngama analog maonge gimong'eyo to koro sani gine magilokore analog kendo joma ng'eny magindike tijegi gin mana jok ma analog. Koro nyiso ni magi gik ma ne giwacha mondo mi giyud gombolo to kendo gichake sa kama na nya engineer ogendo thuolo aneno ka de matek achiel ka achiel Omondi Makoyo wadwa bire rekabe no ngana sani riwatiri ga mar yiero wadwa dhi mana yiero jotelo achiel ka achiel mabende pod wawuegi wawacho ni jotelo iyiero kod oganda dhi yiero kinde ka kinde kendo wayiero jotelo wane mo yiero jotelo ma jodongo gi kibende e kinde moko nge samoro ngato sebedo kata jaod bura kamoro oseyiere mochako no kata yiere sani eri weche mag nominations bende biro achiel ka achiel Omondi Makoyo en jagoro mongirore mar the National Liberal Party naindi en duondo bura nyisone to en duondo bura mane to chake kod jok machalo nade to ang'o momiyo chake Omondi Makoyo nyisone to in kaka Secretary General mar the National Liberal Party ideologies magu en mage to sani ka oganda the nominations what should people expect from your party? Kamano Jeff mokwongo ana king'ada ni nikech ni penja moro penjo job creation Jeff protect me ngeni imiyo geno ngeni samu kuyo tali adhi duoge kani pol ko abro duoge watch SGR abro duoge cheka yes Omondi time on that way watch unemployment yes
Kech aneno ka anti ng'ada. Ng'ada oko kabisa. Kech bende koro chalo ng'ama koro. Penjo to kodwa na duoko. Penjo ni abe wab kele bata engineer idwo ge wasa. Kani mana dwa na abe wawe. Wuolo pod nitie ibro wuoyo wach SGR. Why must you mix up those issues? Kapok atiegi mondo koro tingine yuago mixing up issues. Ini wuoyo wach mar unemployment an pok omiya. Ero kamano Omondi wuoyo wach unemployment. Ka wuoyo wach mar employment very quickly nikech kinde mar sa. Yes. Jeff, unemployment e vijana ge kosani ndi marito oko bang tiegore. Yes. Osechopo okang' marach. To ma indi timore ka Kenya kar ka ati wuondowa ni nyaka ne wadonja sirikal wa create jobs. To diere king'iyo kaka ogende wache kar ka. Yeah. Okang'eyo gimomiyo sirikal ne choro employment age, retirement age nyaka 60. Ing'eni kisetie sirikal yuwaunde yudo tich e higni mar ka ija higni 30. Itie sirikal nyaka chopo higni 50. Gimisetimo ne sirikal nyaka ne nyuol nyaka higni 50 oromo. Ang'o midwa timo ne sirikal e kind higni 50 nyaka higni 60? In ng'ato moro mosejony, bachi bende osejony, wi bende koro osechakol, dendi bende oseol. Ang'o mamoni tero jogi dala? Sani ndwa se devolve sirikal nie e kor gwenge. Jogi odogere hotel e kor gwenge ogoja. Jogi bogere hostels kisani be waneno ka universities be kere e kor gwenge. Jaduong' bende obere gi investment mare dala. Mama obere gi investment mare dala. Bende nyithindo be koa Nairobi, nyithindo bende wa town mopogore opogore. Gidhi dala to giyudo ka dala kucho ni bentie ng'ama. Koro ma ikero jaduong' Nairobi, ikero jaduong' Mombasa nyaka higni 60. Kodhi dala to because of stress, jaduong' ok daga dala ariyo. Jaduong' stress wane. Eno general. Jeff, protect among Mondi nadwa na nyisi ni engineer wetieki mano ne pate e wach lero Omondi webo wach gima awach momiyo unemployment sani kech sani ng'eni Jeff ki lay off ibro yoro sani jok mantie tich mang'eny sana gin jogo mosechopo higni 50 gi wiye ging'eny kabisa mage jok manie tich mage jok man ng'eny gi mage jok mantie emomiyo na describe ni gin self generated kama engineer wetieki age ni can be psychological engineer ko engineer we Omondi watiek doga ka watania watieki ari ka tulo rego kodwa atiek ba ka watania onge aker nyalo wacho niya ni ose create employment ni osemedo thuolo ge mag tich kanonro to wacho niya 60% ataba malo 60 gi wiye mar oganda no mar Kenya nindo kech. To nonro jago wacho niya over 45% mar oganda no mag jo Kenya chamo mila achiel per day. Ok nya wacho niya ni ere kaka nyalo bedo gi tich to chamo mila achiel. Onge nyalo nindo kech ti wacho niya ni semiya tich. Koro kanyo to ker no riam. Nonro no olero maber kabisa 60% of Kenyans are going hungry. Gionge gima gicham. 45% only have one meal after every 4 days. Mano nyisi ni there no employment. Inyalo nindo kech kingi. Kama nyama nyiso ne kanyo ero uyiero achiel kachiel o engineer ogendo wach mar standard gi railway wabro we achiel kachiel kwadwa neno ka thuolo dhi matek. Nyisa kod directors maga ni wadong mana kod dakika 5 kende. Okonyal weyo ma okowuoye weche gweko mag wino matindo ma weche security kokwa. Okonyal wuoye duto nikech thuolo ok ni kodwa. Kati ng'oydo thuolo moro bro chak waguso matin e weche machalo kamagi. Achiel kachiel nyaka bende wawe weche moko mag wabro wacho odiochieng' machielo. Sani eri welo ochiegni. In ng'ama osebedo ka ywak pile ni jotelo moyiero moloyo e gwenge mag Kano kata gwenge mag Kisumu. Okesebedo ka konyo momiyo jo pith ochele ywak nyaka sani eri. Sani eri wadhi e welo matindo kae to bende wadhi e yiero. Nyiswa ni in kaka ogendo marawera. En ang'o minyalo nyiso ganda mawuok Kisumu? Gimoro lit na kama gino nyaka na wach kechi Kenya kaeri ngini yudhe kaka wan kama wa constitute almost 70% of the Kenyan population. To manu oromo ngisi niya wan kaka yudhe kwa amwa maber ni wadwa gone youth wadwa ombolo to wanyalo kendo wanyalo miyo youth no the parliament the county assembly kendo kata bed nyaka president tiyudo ka sani yudhe e WhatsApp giloso grube moko mar yudo handout from these senior politicians mo ywak negi from this
septuagenarians ma wacho ni koro jogi miyogi pesa matin to koro divide gi kendo koro gi wera nying jok madongo ma wacho kagi ma koro onge kaka ginyalo riwore together mondo gilos team ma ginyalo yiero go jotelo ma gidwaro. Koro ma has been a challenge kata kuma e Nyando constituency kech nyaka jomodhi sikul sani koro josiasa gi osechako tiyogo kendo divide gi masani youth ok wuo in one voice ma mano gima ne nyaka ler kabisa kendo akwayo youth e Kenya mzima akwayo gi ni mondo gibed gi gimiluongo ni paradigm shift gilok pachgi kabisa we tiyo kodgi kaka josiasa tiyo kodgi mondo wariwre uru together line up wasepango from Nyando constituency to the Kisumu county government mondo mi wariwre uru together kaka yude usepango nade upango decide ne ji kosumo ji thuolo mondo ka ji dhi yiero to gi yier joma gidwaro koso usepango ne gi koro demokrasi onge wino gendi senso gene governor uyiero candidate A and uyiero candidate B so yawacho ni usepango ne gi manyiso ni udictate ne gi jok monego bene gi yiero ok maraja awacho ni usepango kaka waditiyo kaka yude youths ma Kisumu county usepango kaka waditiyo koro wasepango okocho ni nyaka bed chairman koka wapango I am the secretary general mar youth ma Kisumu county koro atemo wacho ni wasetemo organize yude mane Kisumu county mondo wabed together mondo wangi the way forward kaka wanyalo yiero jotelo mabeyo but at the same time natemo wacho na ni yude gi pod yudo ka jotelo madongo gi pod bedo e kindgi kendo divide koro mano is the challenge mana engineer wach madwa ni mondo iduoka achiel kachiel mana dakika 2 kende en ni sane what is the dividing line or where is the dividing line between leadership and age? The dividing line between leadership and age in fact en mana gimiluongo na ni paragon of virtue nyiso ni ya nuane Kisumu dido oganda winyo maber ini magi joluo do Kisumu nino maber ko ni ba ko yo bede ngeni ka winj Kisumu no tanyalo lere to otek wacho na gido wacho ni ok winj Kisumu wacho na oweyo ko ganda you must be in a position to understand what I am talking about though ka you inyalo lero ne gidoluo maber nikech awacho ni difference en gimiluongo ni paragon mano is the line koro it does not matter which age you are but are you possessing gimiluongo ni paragon of virtue ataba you are paragon of virtue achiel kod jotelo ni to dividing line between leadership kod iga natemo nyisi ni dividing line mar iga kod telo leadership en gima Kisumu neno ni paragon nyiso ni ya inyalo bedo jatelo so long as ni in gi paragon of virtue so irrespective of your age and in gi paragon of virtue manyalo mi bed jatelo nyalo bedo kata at 20 years old anyalo mi kata example kidhi Britain kucho ne nitie jatelo miluongo ni Mahiri Black no bedo jatelo member of parliament of kane en higa 20 koro so long as you have attained an age of adulthood maen e Kenya ka katiba wacho ni higa 18 to mano oromo mi bet jatelo koro gima di differentiate gima gimiyo kibet jatelo en kilak gima ngisi ni you have the paragon of virtue mar lead to Kenya mane gima kende manyalo kata jatelo kaka Raila Amolo Odinga ma jwa na ngisi age ne sani is around 7 to en ngama pod nyalo lead moingo kata koro mano emomiyo ngisi ni we should not generalize kaka Omondi ne temo generalize ni jo 80 and above wote kata jo 70 and above wote gin jomo nego bijala ma ok onego bedni tele Kenya nitie achiel kaka Raila Amolo Odinga ma pod nyalo lead this country
better than even this youth makuru our civil service okawa west. Erokamana nya engineer Okendo. Omondi makoyo kwabiro yiri no wacho ni weche mag nomination kwabiro kendo no wacho mane gisepango jo Kisumu kwa penje chage pango ginade jako dok yene gine kakaro were giseneno kaka jibasra in kaka jagoro mar the National Liberal Party niswani oganda di welo to bura mari ko ti eto kendo bangeni nitire kod penje tira riadek obiro penje wi National Liberal Party. Erokamana wan kaka oganda no mar National Liberal Party wapogore gi duond buche moko e yore makari kendo yore maber. Kiwinjo ka ogendo wacho ka ni gin gisepango siasa ka ng'ato donjo e siasa kata loch mar piny ok ipang ne jopiny kata inyiso gi ni magi wan wasepango ni wan kaka yude mag Kisumu wasepango ni ng'ane bedo MCA ng'ane bedo ka ni koro wadwa ni mondo obed gavana. One kaka National Liberal Party mind chama what we envision is to be the people's voice. Wadwa ni mondo wabed duond jopiny magi ma jopiny wacho ni gidwaro no ok opang ne jopiny kata wanyiso gi ni koro ni yieruru ng'ato jopango gi be mana jopiny ini ngin wacho uno sepango kaka bide tema no county ye protect aware kono engineer we ti be gin jopiny mondo winji wan wamiyo jopiny thuolo chakre dawa mantiere gweng' nyaka kijana mantiere school nyaka mano mantiere college nyaka manendo nyaka koro vijana mati kamora mura maintiere kisebedo member mar National Liberal Party duondi kuma iwuoyo from school to the National Liberal Party mo bedo kwa Turkana wan paro kitu te wakauto ke nyakla to wadi a direction man la chama to kai ibedi ko Turkana to e wodi kamigo to tera ko kamigo ke wamiyo jopiny thuolo mondo yier ng'ama gidia to wanyis gi niya ni ninge thuolo ni ang'ina ng'eyo jagoro mondi koyo Nairobi ni odhi miya otiko no mar chama omiya ka nanyiso ogendo ni kadi bende mag paro mapod wantiere godo kaka vijana kare bi riwruok maun godo mar vijana dwaro mondo woya kawuono chuth kabisa mano we riwruok marach mano riwruok maduoko ji chien riwruok maber oduoko ji chien nikech upango negi riwruok maber en riwruok ma ineno mama ni kama entiere nyando kacha kamini wapidhe mchele kacha we mama oyier ng'ano modwa be in ka ino ogendo kadi bed ni iparo ni ber mondo imi governor X kura wewe mama ni bedo mi governor Y kura mane ndi wacho kania ratiro kendo thuolo mar demokrasia ni modi gi ma ok understand ni pango chuno pango ni chalo ng'amo wachuno jomo pango ne chuno okay kada dikete ni weni do wacho ni wase pango but manu does not mean ni wase chuno je buena ni Imote pangi, ina yote mojitebu. Imote pangi. Nino kodi ya chalo ng'ama wacho niya ni wadhi chuno rito wadhi mapano before ne juwije. Koro ina wanyo kumadete. Koro ina ni. Yekina ni dwani modi dia National Liberal Party mudani paro maleo kako no beni dongo hivi siasa. National Liberal Party. Dwani dia National Liberal Party mai chama maru ja. National Liberal Party. Dwani modi dia chama nigi let me wewe adu chato kore ibro magi bro penjo mbele kaka wamedo tu doneno ka paro magino godo e chama maintiere no makiani en chama mane bokudo kada lungu nyinde kada wiye kuri lungu nyinde chama maintiere ija ODM ngeni ja ODM ke manga tabu koro tuare mo di chama mana National Liberal Party koro yija party mar ite National Liberal Party iwacho ni ODM chando mano kawa wacho ni ODM matenda e mapango ne gachi ai wacho ni di National Liberal Party kadi bed nia ibro neno ber mar bedo wan korwa koni onge gimoro ni ji ang'wen chung to wacho niya ni wan kaka yude mag Kisumu osepango gima ber kunyisa ne wan kaka yude mag Kisumu bandi mono perike temo kusana los mar okanya lunge ni excellence Ranguma nikech en governor Ranguma there is nothing excellent in him mana kaka governor mamo gima are you saying that okay wawe his excellency mane kama some Kisumu kaunti madaki kinyapaka ng'wen moka bichi omionge kama kia Kisumu Jeff we matini aberika nyisania ni wan kaka yude ma Kisumu wasebiro kanyakla to wan gi mpango achiel riyo to wadwa pange niya mondo duondo be mondo winje chama mar ODM kama wantiere seche ng'ato nigi ratiro mar bedo chama modwa tiwacho ni wan wadwa bedo chama mar ODM to wadwa mondo one of us mondo they represent the interest of the youth because ngini kenyo chama mamoko ke Jeff kinyise niya one interest of the youth at heart
but in actual case ipro yo nia the youth must be nominated kata ya county assembly and youth ma yudo nia o en gi blessings mag ogai mag dongo ma jotelo madongo mag chama to gima de gitimo wami advice matin yue adwa ni bedi ya point bla you are going round and round to point me iwacho to adwa na penji you're not listening adwa na penji gima de timo kaka vijana bati yero nyiti chako machi pod adwa ki wach mar vijana kata wani okada no pange adwa penji okada no pange gima do timo pango no to nikech watu wasepanga kaka yube optim kaka mama kendo we are very ready ekira mani kino udwo kodo we are very ready kendo we are going to help each other to mai nini chandruok mo atemo monda yua no atemo monda yua yude together Nikipenya chenyo mondi wacho ni pango kamano ene mo wacho ni pange okodo ni pango ginia before you do anything no before you do anything give the youth money siasa marati jaduja kwa adi mapio pe mane ndiki madu ko siasa marwa madula ni chien nikech ni oyo nyisa ne wasepango koro ki ni so anything you must plan just listen even planning to fail in politics jogi kid decide ngama is going to determine the resources mage and are being managed. You don't plan for them, you tell them here this is your democratic right mara tiro maru maa yerga bana medwa koro nyiso mana vijana nia waweru weche mag lweny waweru weche mag loch mag goko waweru weche mag mibayo waweru ayaya tukelo vijana kanyakla to vijana bet kidwondgi gima di nyisa ogeni kelo vijana kanyakla hizo vijana ni wana kaka vijana below 35 years of age wase amua ni waneno nije sasa tuko yo marati wangene no just a minute wangene okdinyiswa nia wan kaka vijana na ranguma tena ama vijana na nani tena ama vijana na weti tena wangnite monia wan kaka vijana wacho nia vijana waseyiro ginde atupeleke county assembly that is the best ingipenya chiel na penji party mona no chako yes adwa no lerwa objective mar party to ere pogruok e kind party mochako ni party mar ODM nikech ochake kama ODM ni iluongo ni stronghold mar ODM nyiso ni magi gine jok moko madwani obed madwa mondo gi ochand ODM mondo ka ODM nitiere gi sida mora to giyud jomoko kaka judi moko magitonjo gode omandima ko yo duoka difference this party michako gi ODM en mondi ler jopiny kech hii temu se chien kanyo na ni dwa na donji party aneno kingi en kanyo ka midhiero mang'eny nga in gi midhiero mang'eny waina duoki mapio ogende wena nyis owacho ni going to take anoka chako chama wena nyis anoka chako chama mane makosa mineno ka chama maintiere geko onge ga loch moro maber maginyalo yudo owinjo ko wacho ni achako chama anoka chako chama ma chama mar oganda inalo chama mineno ni uke map onge ga moro ni ani uke map data idea inalo chama ni kaka entiere ni en oganda ma okata cross the country wan oganda kaka wan kama odang wa kukra bukani chama nyaka nitiere stages ma chama that's why I'm telling you nyaka vimi register kisomo katiba marwa kisomo katiba mar piny Kenya on the formation of a political party oge ga machunga uri ukindo wacha ni another loso chama in fact Jeff, a political party is a public institution but there must be a vanguard. There is no way you can vanguard machako mabedo together a public institution no keni kiugo kinde wacho ni adi ya uduka dondara kake mai ndio kenduka omio wan bende ko wijo wacho ni wadhi chako madwado the objectives of the National Liberal Party duol bura mar National Liberal Party ukiduoka ngamo chako chamo chago oganda magi oganda we are matin ma oken gira ma oken gir Jeff ma oken gir ngata ma chama mar oganda ngene gine ODM ekini gine ko wacho ni gipango nikech gipango nikech gine we gichama ngeni kata nasa kane chakore let me tell you kama ogendo kata nasa kane wachako nasa ne wan gi Kalonzo Musyoka injinia ogendo ne wan gi Raila Amolo Odinga injinia ne wan gi Wetangula
to kendo ne wan gi buda baji okinya wacha ni wachako jambo erokamano engineer Omondi Makoyo wasewinjo penj mane ogino okendo penjo en ni ochake gi joma adi nyise ni ochake kod jopiny kaeto penjo ni to ideologies mag gi magiwacho ni achiel kuom gi geno ni mondo mi ujie ne omiyo ganda thuolo mondo giyier joma gidwaro gin giwegi ma ok ni gichuno ng'ato gi ok awacho ni duond od bura mari chuno ng'ato wacho ni achiel osewacho ni giparo gi chuno wacho gin gidwa ni mondo the difference between chama ni no gi ODM en ang'o kech wambe wane ODM wamiyo ji thuolo mar yiero joma gidwaro iso wacho no upango ino ODM to ng'eni wacho no upango kamoro moro mai jahera Malulu TV maende nen kusumar wach kan tiere kod wela ariyo ji timo kawuono tiere kod Omondi Makoyo kaachiel kod engineer Ogendo gone oganda kwara mu jagon wero kamano kuom winjowa kaka watwaka geno ni twak mwatwago kanyo yaw it yude kendo sana joma an godo mirima kabisa maywago nikech an e ground kendo ang'eyo kaka yude chandore gin joma pod tindo man below 35 years kendo adwa ni wariwre together adwa ni wamukti kendo wabed increasing makiko siasa bigi pesa ma osemigi gi jo Jubilee mondo gipogwa godo. We have the numbers, we can select and we can elect people ma beyo manyalo dhi nuoyo bunge kendo county assembly county government. Erokamano jaduong' Jack. Da kwayo oganda mar joluo ni wan kaka National Liberal Party wan duond bura nendo masiro od bura mar National Super Alliance wan kanyo achiel mar jo National Super Alliance omiyo akwayo aspirants duto akwayo oganda duto mar joluo wadonjuru mondo wageruru chama ni mondo chama obed gino makiny dhano yudo duondgi manyalo wuoyo takwayo oganda wa mar governors gima nitie moko wuoyo Jeff to dago mondo nyiso oganda loch mosebedo godo e counties en loch marach mar governors sani ne gitamo pesa gisiko ni Uhuru kwalo pesa to kito counties be gikwalo pesa mar mine gikwalo pesa mar nyithindwa onge pie skunde onge chamo omiyo anda kwayo niya jothurwa walokuru loch mar governors walokuru loch mar MCS mane ka wadhi do kamano kamoro moro maintie kawuok e Lolo TV mane en kuku mar wach kod